chan gi? Pesa ber. Pesa ber. Kendo pesa ko siemni ni tim kama tami kama. Tinyalo timo gino mok ni maji geno no kinya timo. Pesa ok ber. Pesa ber sana. Ber saidi. Ber zaidi. Ero kamano. Vio jay mokwongo we wach ni en puoch gi pak. Ahinya to ne team mar Harambee Stars. Yawuoyi gi nyochodore kabisa ne piny Kenya. Apa ni mau maro pira. Manya gigone. To nye giwuok ka giting'o nying Kenya malo. Nikech ji nokong'eyo ni ginyalo chopo kama ne gichopene. An kanye walo Morocco to nako ni karakoro chana ni wasetiekre godo. Nikech Morocco ne mano wachno ni bro luoko wa gonde 8 kuom ling thi to ne waduogi. Morocco no e team mokwongo Afrika mangima to piny mangima e namba 12. Gogi agoya no. An kanye mana tieke chan makona Harambee Stars to the world. Atieko gi kanyo. Bedo ni vijana ginochope quarters nyiso gik mang'eny VOJ. Mokwongo kumna chodruok margi kendgi. To bende mar technical team. Mana kaka jowete na gi osewacho. Benny McCarthy ni kano biro no wach weche mang'eny. To gima nyo timo gi nyithindo go ng'isi ni technical team ne bende nyo tiyo matek. Tok technical team nitie jo FKF. Nikech technical team gi players gi okonya timo maber ka onge injine tok gi mane FKF. Hapa ni Hussein Mohamed, McDonald Mariga, Gofis Tuto, mar FKF bende onego apuo. Nikech bedie ni choch ni nitie kaka machon mane wawinjo mang'eny ka. To do wawinjo ni mara jotugo chope pap to onge boots. Mara sijui jotugo moko nigi long moko nigo nyasa. Mara uniform ma jotugo nego do jomoko kamiel godo Kariobangi kamoro. Ineno, magi gik mosetimore mosewuothini. To nyokwa winje gimora mora inano. Acho ndalo cha bende waneno ka Kariobangi Sharks ema nika ojetugo atamalo 80. Nikech de nitie kaka nitie. Ok wadwa wacho. Wapuoyo maber sana. Yes. Emomiyo ka watieko mano to wakoni koro wang'ie ni to organization mar chani. The local organizing committee. LOC mano telde gi Nicholas Musonye. Bende nyotiyo tich matek. Nikech chenra inani ok dwara ji ajia. Gidwaro ji mani gilony. Gidwaro ji mohero piny gi to mohero adhula. Nikech gina inani pesa wuothe makore lach. To nitie jomoko mako migi to gin ging'iyo ni to ang' nagowi ang'o madong'ie. Lakini kamochopeni okapare ni wasewinjo marach. Apart from manachiel 2-3 manotimore kapok wadhi mabor mogogodo Kenya fine to tok mano apani osebedie maber. So en puoch gi pak bende ne LOC. To maduong' ahinya ne en piny Kenya. Ahinya to sirikal marwa. Nikech gigi bende ka sirikal okomiyo nafas mokoriwo lwedo to bende ok do tim. To ne waneno ka piny owacho mar Kenya jatend piny William Ruto, CSS mage kaka Mvuria, jo dito PSS kaka mar sports nya waneno kanyo, mar interior girinya ni kanyo. To nya gitiyo matek. Ba obila bende nyotiyo matek. Tapani ma nyiso ni nitiere kaka Kenya mana kaka ne wawacho ni chenro mag changi. Kwa timo maber to AFCON wabro time maber saidi. Erokamano. An kipenja sani tabro kori di penje mar channi. Kato bedo gano rumo chieng' ngeso mebro go final Nairobi ka. Penje mar channi ni wasekalo. Koro mna mar AFCON che mwati mang'owa. Emwa ikrene. Erokamano. Tumo gik VOJ.